chal nade nikech kinde ka kinde inyisoga ni kionge passport to in gi ID, kionge ID to nek bede gi passport. To chopo nade mang'eni ndikruok mago ombulu, mago voter registration kabro bido kachako to kuri mono jo diaspora mondo kik register gi passport. Erokamano Sharon, ne wan mane wadhi e court gi Senator Okiya Omtata gi jowa mamoko mondo ne yie ne jo diaspora ogoch gi kata ka gin gi ID kipande kata ka gin gi passport nikech mane gima katiba ma Kenya wacho ja Kenya moro amoro yiene inyalo bedo indikri jago kura kod kipande kata kod passport. To kapok awacho mano yiena go bende erokamano ahinya miwa thuolo mar wuoyo weche ma jowa manoko gi Kiswahili waluongo ni wale wakugaibuni. Jowa gi e Africa gikele mwandu moloyo ng'ata gikelo $100 billion iga ka iga ma en nyadiriyo mwandu ma oko jowakezaji jok ma invest e Africa mano en nyadiriyo. To joma miyo wakonyo obed ja Amerika obed jo China nyaka jo Europe nyaka jo India nyaka pinje mamoko en nyadidek. Matiende ni gi sungu lungu they are the new sheriff in town. To kwa wer mano kata mana konyruok magi konyo internet makuro tinde watiyogo mang'eny Kenya kani jo diaspora ema nokelonwa. Amor ni ang'eni jomoko ywak telo ma Tanzania ok mor ahinya gi jo Kenya weche mag internet gi freedom mokelo. To kadok e weche mag mwandu magikelo e Kenya ka iga mokadho ne gikelo bilion 700 shilling ma en pesa moloyo kikao pesa mwayude e gik mag mwandu mag lo obed mar horticulture to gi kahawa kod chai mago kiriwo to kelo bilion $2.4 billion to diaspora en $5 billion matiende ni nyadiriyo kiriwo matiende ni mwandu mwa export maduong' moloyo Kenya ka en jowa madhitiyo oko. To kaduoge wach mar nyoro ne en odiochieng' mokuya ahinya ne jo Kenya manoko jo diaspora nikech orach moloyo kaka nyocha wan chon ber higa manogo ombulu mokadho cha ne koto miyo gi thuolo noyiene gi temporary reprieve no giluongo ni temporary relief noyiene gi ni nyalo ndikori ka in gi kipande kata ka in kod passport. To an gima na wuoro en ni samoro kotwa gi samoro kata aida gine ok ging'e ahinya gik ma jok manoko bi kuom kadhe kata ging'eyo to gigno nikech mokwongo onego bed ni court nong'eyo ni jo Kenya modhi e East Africa ok gi need passport. Kidhi Rwanda kaka kuma setie higni mang'eny ok need passport. Ka in kata Uganda kata Tanzania ID emidwaro. Tanzania chuno ni bed gi temporary passport en iluongo ni temporary passport. East Africa passport inyalo bedo go kihero to ok ochuno ni nyaka ibed go kija Kenya. Koro onego bed ni koto ng'eyo maber ni e East Africa an ombulu mar higa mar 2017 nagoyo Kampala ndalogo oyudo ka tiyo Sudan. To kana biro mondo andikra go ombulu Kenya yudo ka ndiko noselor awuok Nairobi maringa dhi Kampala mondo mandikra ema dhi agoyo ombulu. To chieng' managoyo ombulu Kampala naneno ka ji ochike wi 10 ni riembo jo Kenya mobiro madwani mondo ondiki mondo go ombulu kata jok manondikore madwaro mondo go ombulu nikech ni gionge gi passport. Joma dhi Uganda kama tin mabedo gi passport samacho passport and regular passport nitiere passport ariyo nitiere the temporary passport kati luongo ni travel permit to mano kinyal go ombulu. Omiyo kot no nengo pog mong'e ni joma dhi e East Africa ka ok ochuno ni nyaka gibed gi passport. Matiende ni kiketo nyaka gigo ombulu gi passport ema nomiyo ji ochike wi 10 ne riembo ok ne nyal ndikore mag ombulu. To mar ariyo nitiere jowa ma oko kaka Wycliffe wacho nitie jowa manoa oko to bende osebudho oko da kata higni 20 kata higni 30 kamano ma samoro passport ma Kenya koro kotigo koro obedo ja Amerika obedo ja Jerumani gi pinje mamoko go. To nitie pinje moko ma bende ok oyie ni dual citizen. Ok inyal bedo ja Austria ta ibedo ja Kenya at the same time. Chuni ni nyaka we mar Kenya kidwa bedo ja Austria. Omiyo court nonengo bed nong'eyo mondo flexibility obedie ni ng'amohero kaka katiba noketo inyal kabora ni in gi kipande kata in gi
passport tinyalo ndiki mondo igo jakura. Omiyo ma bende wuok kata mna ochudo kinyalo mna lero nwa. Iparo doho no ngado kamano nango meni passport ok dwa mar mondo migi tigo da ndikruok ne ombulu. Doho ne wacho ni gimomiyo ni onge kaka ding'e ni ja Kenya modak oko ka onge passport. Tema kora lero ni nitiere sama ng'ato nyalo bedo oko to onge gi passport. Mano ne do chalo ni okaidha okong'eyo or noigno. Eto mar ariyo problem IBC apan tabu managin go en ni ng'ato kata ka en Uganda ka en machiegni gi Busia to nyalo dhi Uganda Busia ko nyalo dhi Kampala ogo ombulu to ringo duoge boda oduogo Kenya Busia to ogo ombulu. Apani mane tabu managin go to tabu no kinyal solve gi wach ma passport. Nitiere ka ng'ato dak oko nitie miluongo ni resident permit. Ka ng'ato biro kata Busia to dwa go ombulu kata odhi Kampala to dwa go ombulu kaka ja Kenya manoko man Uganda tibiro penje to nyiswa nena resident permit manyiso ni dak ka. Yo madine gi solve go problem oken magitemo tiyo go ni gichalo joma dwa go ka obunde dwa go lwangni kata suna to okonego ne gitima no miyo mane en kosa mana gitim to bende kiwacha diera theoretically ng'ato nyalo dhi kocha Uganda ogoyo ombulu to duogo Kenya to goyo ombulu to practically ing'e mondo ng'ato ringi odhi Kampala koa e border Kampala ok chiegni gi border nikech ombulu ma Uganda go mana Kampala kende e High Commission Embassy ma Kenya mondo duogi e border mochako oduogi Busia koni samoro dhi okawo seche adek e queue ka odwaro mondo odhi ogo ombulu ok en gima yot. Omiyo an wa consult gi wakinde magwa aparo no biro dok court mar appeal nikech mane ok en gima kamano aparo nikech ndalo machon 2010 ne wadhi nyaka Supreme Court mwane waloyo mowacho ni jo diaspora mondo mi thuolo go ombulu to aneno ka IBC rego gigi duoko chien gi piny owacho gidwoko gigi chien to kwa biye negi nyafonga gidhi doho mar